Sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Sayomba malemu sayomba. Sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Sayomba malemu sayomba. Sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Sayomba mayalo sayomba. Sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Sayomba mapuonjo sayomba. Sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Sayomba malemu sayomba. Sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Sayomba malemu sayomba. Sayomba. Hallelujah. Sayomba malemu sayomba. Sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Sayomba mapuonjo sayomba. Sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Sayomba malemu sayomba. Hallelujah. Hallelujah. Na mami ida karamani na tebe kama. Kwa tako washinigira weya girikoro mudomyo weyi. Sama wachopo ni warie kama ngato ngeyonge mane. Hallelujah. Hallelujah. Kama warie kama ngato ngeyonge mane. Ngato ngeyone. Ngato chamo dala kikamo no wuki kada ko pia pa Kisumo. Au paki Yesu. Ngato samoro mio kama nyokende kaka lwenye goyo. Manya gakueke kama nyodake gedako. Upaki Yesu maruodwa. Yesu yududuong. Nyaminwa katowadwa loswinjo. Kaka sewa chininyiga okabinuwa mang'eny. Kabro miyo ja injili mar Bwana. Dako mong'iyo ngimane. Dako mong'iyo ode. Dako mong'iyo kamodakie. Dichuo moseng'iyo kaka chalo. Moyuayo kore mowacho ni ya. Kata lemo ani tich kamano. Nitie nyasi kuma porgoelo wen. Upaki Yesu marudhwa. Ngeno yalo tiyo gi piny Kisumo. Kaka yeye wachini ka gimokelwa en lemo gi tich. Ngani tiyo to lemo to konyo ok mawuok e tije kata lebe onge. Hallelujah. Ngati yalo tiyo micha Mesaya mathoth. Gima Mesaya konyo kata chiela kamodaki onge. Wotiene iye. Totiene ot mar landlord. Chandro kosiko kinyi gotieno. Samo yudo pesa ne moro matin.
tipo ka malaria biro michako omegi Panadol, iyo omegi Panadol. Tok Panadol timi orengo kod nyathine Lumumba. Kine malach timi nyono goe transfer chopo Russia. Jachien dwaro pesa manyo loso matin. Miyo kata dhako lemo onge gi kwe. Kadichuo tiyo onge gi kwe ot. Kawuono kudu chieng' nibro kaya Yesu Nyamadar. Madaro weche matek momako miere. Hallelujah. Nitie joma nie taon ka manyo ji wigi osewilgo kata owacho niya wuod ng'ane to kata tiyo to romre gi nono. Osiemna ni kata olemo to kawo kwane kwan joma ok lem nikech ang'o? Kata olemo kata ok olem to romre gi ng'ama ok lem nikech chandruok mare to osiko. Mama bibi jokori. Mama awi nyalo wuok e marach dala moro. Kama nyoji usome urutieno. Samoro dhako nyodawre gohala piny mar Kisumu ka. Mako kwesa pala chieso ochiko semodo kibuye. Hallelujah. Kopuonyo nyithinde. Dhako tuyo kanda. Nichuo besa manyo dong mnyamase dalagi. Kapiny oseng'iyo korgi mowacho ni korgi to lal nono. Ochomre tiro wacho ni winjo to mara ne ok dhi nono. Nyo changa adier mo nyo puonja mokowo. Eka awe marach nyo achien. Jabedo nyo biro gosikene. Hallelujah. Ochomre ng'ew gi ng'ong'o dhi kothu obedo piny. Ong'ombe ake dala no obadho gima onge. Mondo mi obedie tuo ndulme okelo obedhogo. Go ng'ato piny golo dhiang' euso tuok chagi. Duogo ne Simba. Dhogi manyinyiewo emichake loko. Jabedo bandhigi kanye. Kara wane chokruoge ne osiepna. Dak maber seche moko. Lawi be ler mana mara. Pesa be ingo to tigi me bandhi jabedo bandhigi kure. Ochomo dalau iwinjo dhako chakano limo. E piny mar Israel kata muma wacho niya. No tujo chomo dhako machileal. To koni winjo asebiro. Mondo mi abed kina ka ongo imanitie. Adhi godo. Ka onge. Taro nyithinde ariyo. Halokwa sumnina. Hallelujah. Kata wane chokruoge onge mwonde wasumi jachien. Siemna. Kata walemo wayalo. Tomene wasumni mag jasimu Satan. Utweyo kothweyo moro machielo. Oketo pingo. Ano luongi Yesu Nyamadar. Ng'at madaro weche matek momako ngima mar ng'ato. En kaka wuono. Oila metoka wuoka piny mar Eldoret. Duogo ne Simba. Ng'ama ng'iyo kore. Mowacho adiera to wach nochomo dalano. Wach miwacho nochomo oda. En e ngimana. En kuom kotha moro. Ok odewre ni wan kuma nade. Ok odewre gi cheo marom nade. Abiro chomo Yesu Nyamadar. Joma magoi ma jomo twe. Ng'at ma kidiko ne kichodori. To nyalo timo ni buja kwa jochai. Duogo luori duogo ne Yesu. Aoga Josepna. Wachi ni en mari uro Sibra. Ang'eyo Nyasaye tiyo kodi. Kendo mule gerembe. Omigo ima jomo twe. Mar mondo mi rembo lore paune. Ero kamano. Wala mi wagoni erokamano. Nyasaye mane jatend polo sirimondi Jehova weche modhi